Gi. Edwin abo duogo iri tini mabo chako kodi kod weche mag inflation tax ah, ma bende koro sani koro osuru idwa mede e mwandu mopogore opogore kuom ranyisi ah, gik moko kaka ndawa iyudo ni gik moko kaka ah, kaka ndawa kong'o kod gik ma kamago ere kaka ma a dhi mulo ngima jopiny in kaka jagono molony e weche mag uchumi kaachiel kod omenda Ruth, kapok adonjo e inflation tax mar atamalo 6.3 eh, eh, jo jotelo masani ote man go ni ochumi mar Kenya sani en kaka jatuo. Mana kaka ni Un e wacho cha. daktari ma koro Imede wayier. pi. In ang'e ni iwuoyo gi lakteche mang'eny. In kaka laktar kodonjo to nyaka kwong ng'i ni jatuo ni odwaro oxygen, odwaro pi, odwaro remo, odwaro chiemo. To pek mar ngima mineno wawacho ni atamalo 36 mar ipimo gi chiemo. Seche ma chiemo nengone odhi malo, mano e pek mar ngima. Koro jotelo gi gima apani nyaka ging'i mokwongo en chiemo. Wadwa yudo chiemo nang'o? Ji nyalo puro nang'o? Ere yot e yo kaka ji nyalo puro? Eh, kodhi, eh, pi ma, ma ji nyalo puro kata puothe matindo tindo mana mag alot gi gik michamo matindo tindo. Ka jotelo gi nyalo neno kaka ji nyalo puro to kwaseng'iyo mwatiekore gi wach mar chiemo to e kaka watieko pek mar ngima. Omiyo mano e ote ma an go ne jotelo ni uchumi ni kama rach to wang'i ane kaka ji nyalo yudo chiemo mokwongo. Kwadhi e inflation tax en eh, gima otudore mana gi pek mar ngima nikech inflation en pek mar ngima. Tiende ni ing'iyo ni pek mar ngima ochopo kanye kasto imedo nengo mag gik moko kaluwore gi kaka pek mar ngima chalo. Koro